live chendo mari mar Kuku Mar Wach ken ting serio tinga maber ni wendo en migosi George Collins live chendo ni kama boy mbagi ko matimore piny kaire bolo chutho Kisumu County kachelo kod Kenya mangima weche mage mamuoch koni koni eri e wacho ni telo mar Jubilee holo sellings billion adek nokta deka biro pile ka pile. Yes, mane kwan magi holo pile. Kum dhulu mani gachiel, gi holo kanyero trillion achiel nukta ria dek. Te wacho ni pesa ndiro minyalo kiri golo kod COVID-19 kod ochiko. En pesa maonge. Kisumu golo orders makoni gi koni refis nero mar city manager. Kata kamano, moko kuomgi ok lo japenyo wacho ni hoyo. No sum pacho kanye. Monyo chuno nyaka mondo mwa ket magi ki etim. Ot mar Jubilee bara dismas baraza Charles Makoroni. To weyo ngweche nero matanga sechi makatun makawon nero ma the star. No gulo kamuluor Deputy President William Ruto won emokulore etien wheelbarrow kendo koro gonyo kod spana dibedi ni by elections mane giwito gieki omiyo giloko pach gikoso live nyaka no manyi ng'at mok ja siasa ng'at mok ochung kamoro machielo mondo miwa ng'iji ni mairi bonje maseche michamo siasa mapacho ka eche mayom maonge matek arachiel nyinga en Harun Otieno machiegni Kuku Mar Wach. Inade jedong moko achogane a long intro was it too long? No, it was not too long. Kecho le bendi jo pin kata jo neno gi jo winjo. Yes, bende yudo thuolo mar twak madwa bedie. Yes, kora paro ni mano to ni kare. Ero kamana henya. Mokwongo gik mokwongo you looking smart. Wiko chako nade? Wiko chako maber kabisa. Kina onge wasiwasi. Ero kamana henya. Wachak mwalo kare Kisumu. Bet achak igia man malainya. Yes. Iko ni duondo lal ni civil societies utiyo koda gi telo mar Kisumu County ndiri list mar jok matiyo kod gi machiegni masane utho okulo selo japiny. En adieri ni serikal onyiewo. Mokwongo tiktik na ka anyonora karicho kendo antie live. En adieri ni civil society osebedo gi challenges mang'eny. Ingeni wach mar civil society otek. Nikech ango miya na civil society ango ma passion na en ango values na en ango. Yes. Koro an kaka George Collins owuon antija is very clear. Neno ni gik moko otimore kaluwore gi usuru matimore nade machulo. Yes. But nitiere jomoko bende madonjo ka bende manyo other things. Koro ing'eni ok detam ng'ato en democratic mar right mar ng'ato mondo gi associate. To ahinya ji neno civil society kagima en migao kende mar NGO. Kanisa en civil society. Yes. In ng'atno mapenjo ka gik moko tiyo kaka media in civil society. En ni kinde machon to ne migepe gi nyalo biro kanyakla. Yes. Kisungu luongo ni multi-sectoral approach. Yes. Mondo gibed piny mondo giwuo. Mane girero ma igolo achiel ka gichung. To sani mano beto ta opogore. Yes. Opogore nadi? Jodonjo moko donjo gini gi ideas mopogore. Ng'ato donjo ni kadhi ago koko diriyo didek tinyalo luonga temiya kibarua. Ng'ato bendo donjo ni amado beta kata cha ka pimo piny kaka dhi. But nitie jogo kaka mapodo chung kar tiendgi mapodo believe ni an values maga abro rango the constitution tabro tiyo matek mondo ane kaka serikal tiyo kaluwore gi usuru matimore nade machulo. Koro mano ing'eni migos George Collins nitiere dana maneno chirniri sani. Yes. Kata kwana moro kata kijana moro ma okong'eyo mathoth ahinya. Yes. En ng'ama ong'e ni civil society en ong'eyo ni kowinjo tim kowuoyo civil society oloso. Kowinjo culture protection civil society oloso. Yes. Kowinjo kifiado civil society oloso. Yes. Kowinjo good leadership Kenya civil society oloso. Yes. Okong'eyo ni jafwambo, okong'eyo ni ng'at moro makata mana kanisa en civil society. En adieri ni moko kuom riwruoge komoro register kaka civil society. Telo mar Kisumu County omuonyo kendo ok nyal wacho duondgi. Gimo kanyal tamra Harun ka wuoyo kaka wuono. Yes. Nitiere jowetewa moko mana kaka ni winjo kachako. Yes. Ma gin ne gibiro and by the way county government bende nyalo bedo gi civil society. Yes. Gibende ginyalo bedo gi register organizations. Ma bende support gi magitimre nade magitimo. En democratic right man. Yes. But thor wach mowuoye en utetezi wa haki. Nito bende jogo mosebedo kochung kar tiendgi ka push agenda mag maendeleo. Jogo be nitie Harun jogo tin. Ema ng'ato dhi penjo moro migosi George ni to tiju tiyo nade? Tiju tiyo dhi ndara ting'o boke kwedo gimoro matimre county moro kata Kisumu, Siaya, Homa, Migori koso tiju ni samoro nyalo ling tidonji tiyo gi ng'ani machiegni tinyise ni Haron magi mok dhi kare koso tiju en rito dhi e court. Ere kaka civil society tiyo? Civil society tiyo kama mokwongo tik en responsibility mar serikal mondo mi okel ne jopiny maendeleo. Yes. To gimomiyo civil society nobiro nikech duond japiny machulo osuru ne samoro nok miye thuolo mondo otimre nade. Yes. Koro tich ma civil society tiyo en manyo serikal timany japiny tiket gi e table mondo gi have a conversation. To kotamore
to wan gi kidienje mopogore opogore katiba mar Kenya manyiso ni ang'o monego watim. To e kinde mang'eny ji paro kamano ni civil society gin tijgi mana timre nade wuok oko kucho gi koko. By the way, sama wuoye kodi ni wik mokalo nyowa organize ki county government mar Kisumu mondo jopiny owinjane e chik miwacho mar locha. Wawinjre kanyo? Gima koro watimo ni wasegolo recommendations wa. To I expect nikech chik omiyo wathu. Utimo kaka NGO matim manyonge koso. In fact, ne onge manyonge. Funnily enough, county assembly chairman mar planning iluongo ni Honorable George Olwal nyocha ogochona. Bonyisa ni George bende nitiere kaka inyalo konyowa organize a forum mondo mi jopiny owinj e chikni. I did that. There is no problem. Funds mauga katim. Ok team. Okwaya gi expertise na gi networks. Okay. Ne bwana bende nyalo of course ene okochula. Ene ne kora dia tiyo gi resources wa nikech mai is a normal idea. Ma jopiny onego timre nade owinji. Koro gima ave insist ni patch jopiny manyo osigol e yor memorandum of understanding manyo wasemiyogi. Wa expect ni gigo nyaka bed part of check no. Jero iyuak ni Kisumu County japiny okaw pache. Kawuono kiwinjo nitiere weche gi mag chini matimore Moroni, nitiere weche moko mag yore moko, nitiere sanire jokoloa area ma irito kod Mheshimiwa Tieno Bishop iwa kanyitire bele Moses Tolf kumtolo marach kabinero mar rego mchele or something. Duondu iwacho no lal. To japiny bende ywak ni duondo gi okaw. Warie kar kanye. Gima nyaka Harun, ni tija kaka George Collins owuon ok ni abro solve problem mag ji. An tija bro na contribute wachno. Tich maduong' kabisa omi japiny. Kirango chik mar katiba article 1 wacho ni executive authority mar the Republic of Kenya is vested in you the people. Koro an kaka George atema ni abedi ya join ni gino. Koro ting maduong' mokwongo tik banya king'e mano en tich. Marayo, wewe med clarification moro kanyo, especially kama jopiny wacho no kaw pachgi. County governments gite 47 of them onge gi clear framework mar kaw pach japiny. Kabira nyisi Kisumu County Government nokalo mabende wane achiel kuom jogo mano push Public Participation Act. There is no framework mamiyo wa atamalo adi mag jopiny makobire bura to wawacho ni gin koro jopiny wuoye. Ena free. Maniso ni ng'ato nyalo kawo chiege gi girlfriend ne to bet kamoro to wacho ni notimo public participation. Ng'ano dhi penja duong'. Bende onego beni idhiro we kona ka japiny okaw pache to oleng koso okun held responsible. Wano kwa jabedo held responsible nikech japiny noyiero MCA ni o represent olos chik to oversee executive mok dwani mondo winjre gocha. Koro kane yiero maziwa lala mano ok shida. Kane yiero maziwa lala to meda bedo maziwa lala med nindo mano chak nero mamoyi wuodo dongo ne chiwo chon ahinya. Neno ka kamera person mare nong'ane Lisa Fan kachiel konyade ni Doris gibonje wach nikech chagno nok gineno giwinje samoro ne ginene mani picha kano sekalo chien live chido mari mar Kuku Mar Wach magomba hiye kuma timire Kisumu kare kachiel to kod Kenya kairi mangima. Jaduong' walose wi Kisumu ma chalne japiny jony gi kawo orders msirikal chiwo. Mchano wacho ni rima rerouting to neno ka ana asika gwe kawuotho kitena kamwande ji town kar kai pod gi chamo space maro chande ang'o matimore Aru aparo ni kawo bedo ka mugik tajisi di barua more the ndege kawuono be nyisi barua more the ndege acting city manager ma Kisumu bere ni barua aparo ni mane tich mano ndege ndege kata saa ni ndiki barua ni kinyi samoro kabika ide lok kumwede team station mokwongo nga mande ko barua ni ketho pes jopiny but en right mande ko barua gi kini ke on the office man. Wait, public officer tiyo gi pes jopiny monego chung'ne go ji fees samoro wuoyi ni koth chwe mang'eni joka no dhi dar. I expect the government to be piny mondo rang wach disaster preparedness. Mana kaka serikal matiyo ni kuti ndiko barua ni golo ng'ani kik dhi kanye to gigo be ok nyal luwo in iwuon en dhako dhi supervise tijno. There is something mane katiba omiyowa but migosi George ni ng'ato bende mantiere koda ka gi lew pogore kata in jatendo mar tim tiere moko ma samoro kidhiye gade miyore ng'ato mondo mi otim magi machande koro bende samoro oro joge mondo mi odhi enforce ma in office nero mar inspector director mar inspectorate. Harun, katiba mar Kenya onuoyo di 17 ni kapok itimo gimoro amora bed piny gi key stakeholders gi jopiny mondo uwinjru e roadmap. Okibi wuok dalau ni tek oyier gi governor ni paro ni Kenya olokre.
Kenya ok Kenya moro machon manitima tima gik moko gi wich rach ta. Koro kokiyolo jogi piny, mibedo go piny, iwuok gi a clear framework, kaka idwa tiyo. Arun tiyo Kisumu ka dhi bedo matek in the next 3 months mok benyalo. I support japiny seche ma ok luwo chik mogol ne kod jotendgi moket apis koso. Japiny ok odagi luwo chik. Japiny wacho niya, an gi thuolo mar mondo mi iluonga, wabed piny, wago mbaka, wawinjre ni wadwa tiyo. To in bi wacho ni onge threshold public participation. Threshold onge wacho ni nitie joma noluongi bendo osepenjo wach ni mano yiere yoyo wagoluru geche kar kaka mondo bedhi kamari. Kata kamano maling'ne waseyudo ni jok ma wacho ni ne orogi nobalo kodgi, but ka onge threshold manyiso ni kata ane machoko ji moko 10 kamoro, that is public participation. Arun chapter 1 mar katiba manyiso ni ofisa balawanga noluwo chik. Adwa na winji maber, ofisa balawanga ok luga chik, ok ni noluwo, ok luga chik. Mokwongo tiktika adwa nyisi categorically ni the only supreme document ma wan ga Kenya ka iluongo ni the Constitution of Kenya 2010. To nitie gimoro madwa wacho kama nyaka jotendwa be winj kawuono te. Onge japiny mano surrender power ne ni omiyi. We simply delegated a responsibility. Waori ni bwana dhiti diloseloa koro jotelo moko nitiere ma power odonjo wigi kaka governor gi city manager ma Kisumu County magiparo ni gin alpha and omega. Chik mar Kenya or respect the Almighty Father as God first. Secondly, okaw teko odhiyo japiny ni otigo directly kata indirectly through their democratically elected representative. To chako medo negi matindo apar madho Kisumu kata dho liech luoko ni national values and principle. Ni ekinde duto ni bed piny gi jopiny mondo ugo mbaka mondo uwinjru ne gini kotimre kama to mae kaka nyaka bedi. To mano omiyo Harun, Kisumu County government lead a case mane court moloyo county mora mora nikech gelo chik. To mano dhi interfere gi weche wa meg maendeleo. Nikech saadi mwabro dhi e court to saadi mawatimo maendeleo. Akiani bo winjire kanyo maber. In fact, kirango the Auditor General report mar 2017-2018, one of the issues mane the county government mane the auditor raise then the legal fees mechulo e court. Apenji because Joe, nitiere kama ka winji. Yes. Onge chik mawacho ni public participation nyaka bed kama. Yes or no? Nitie chik mawacho nyaka bed kama. Nitie. Mawacho nyaka kwana mane joma nego betie. Mane maonge. Okay. Policy ma guide framework no. Yes. But the only document ma supreme is the constitution. Manyiso ni nyaka kaw pat ji lakini kwan mar mone go beni kaw to ko wache. But nyaka kaw pat ji. Nyaka kaw pat ji. Yes. So jogi kwacho ni an ne kaw patch ma namba gi conductors moko. Arun, adwa ni jogo ne nyalo sedo. Arun adwa konyi. E matatu industry wan gi jok miluongo ni matatus owners. Yes. Adwa ni luongo city manager mondo go list of city owners. We have different categories. One give them Matatus Owners Association. One give leaders mag sako. One give jotelo mag manamba be wacho nago. Duk mago kidienje motemre nade. Obika alanga. To watch me my list of participants nikech ngama riek modhi e school ok nyal bede meeting gi ngato moko kaw details mag ngani nikech mano evidence. Okay. Udaro proof mar ngiso namba make magi joma no bedo. Magi joma no bedo live chendo mari mar Kuku Mar Wach migosi George Collins Owuor kwago mbaka weche ge kuma timbe Kisumu County karo isani Haron gima timore en nexia Kisumu County karo chopo kama sani barupe indiko makara sani eri moro inyalo chak dogo ndegera penye ni to isiro japiny ka okolo chik koso to nikech nyako lur jogi kuma ne telekwan bende e bedo ngisani Haron ok en kama ni gima timore ni japiny ok no kaw pache to kane gi kaw to gigolo boke mwacho ni magi joma ntiere bura nikech ngata molony nyaka bed gi kwan mar live chendo mari mar Kuku Mar Wach nyaka go mbaka jadong weche gi mag Dismas Baraza tanga Jubilee ka holo pesa kachiel kod moko mathoth nyinga en Haron Utino. Live chendo mari mar Kuku Mar Wach seche kuma ne wakaw break matin mondo mina modh piga mar ndim anyiso George Collins Owuor ni suit mare ni eri kapo nono bedo ma black ten mana manora kod Sir Charles
jo kachelo kod jawi moko gibedi tiji ntiere koda gi umwa moro matin kosango matimore. Migosi George, wewe kama ni wacho weche gi mag koso luoro chik kod moko mathoth. Nyaka watieki topic ni mar Kisumu mondo mwadhi malo matin. Yes. Ng'ato penye ni bende nitiere geno ni gik moko nyalo bedo makare ma chik moro lu gik moko dhi yo makare. Do we have hope moving forward? The problem gi weche mag politics and maendeleo nyingi ya gimoro ni hope. Hakunaga kitu kama hiyo. We can only do it. And I want to give you a very typical example. Right now, the current acting city manager, the county government do a new contract. The $1 million question in here, a county government man allegation was proven. That is proof. They want to renew. In fact, kila ko time manager gyo myongani contract. Ana Kenya kata jo labor laws ijalungu kama no watch mo. Why would somebody act for almost a year? Does it mean then 6 months? Why? Okay, why? Why are you acting for 6 months? But kuro wonder donge. Can you watch the process man mondo mi yere ng'at moro machielo mene mondo bi obedi. Donge one is one bottom line. The number ariyo seche ma ng'ato sebeta kom an kaka Haron un jok ma oketa ka una mudu lei mondo mi opuodha makosa nani kar kanye. Makosa to link the personality to kod office ni. There is what we call the rule of law. Yes. Iwinja. Harun an osega luonga ni dwa miya tich pok otim na interview. I rejected. Gini depend gi kaka ibedo driven gi ang'o gi principles gi policies. And I want us to be very clear on this. Seche ma weche mag integrity, we have to look at ourselves. Are we able to meet those standards? And I am saying this categorically. Kenya kayo kinyala act for 6 months. You are supposed to have been confirmed. Okay. Yes. Wadi kudimalo Jubilee House chal makoro barone tanga beno wacho ni wil baro koro tielo no gol katumbi kawone ri Migosi Ruto ema tuyo tie gari chande iparo ni Western riwore tielo mokungo nyaka nene koso. What I can say, of course okawuo for Jubilee idilal ne dana moro ki ko wacho gima nyalo wacho yes. Okawuo ne Jubilee yes. Okawuo ne tanga yes. Gima ng'eyo ni jo siasa gin jo ohala. Ng'ato ka ng'ato manyo kamonya dhi usegike mondo timre nade oyud gimoro. In fact, samina no jomoko wuok ni kiny kibedie ni ng'at mane paro ni ng'ane ema chako timre nade. Asebedo ka wacho kendo adwa neno ne japiny. Yes. Ni ja siasa ok bi paro wachni makati timano. Number 1 en interest mar ja siasa. Odhi chamango, odhi nindo nade, odhi riembo mtoka mane, odhi bet kanye. Mano agenda ja siasa number 1. Personal interest. Omiyo dismas baraza samoro yudo ka kocha koro bata nitie to koni buluba ne mano timre nani en gi right mar ipane dibet ni jogo sefwenyo ni samoro tanga kumobro di onge koso ging'io by elections mano yomb gi enieri koso dibet ni Western go touch to kuni oyo waduoguru etielo kar kaeri mudaba dhi chungker wasiru wana wa politics mar Kenya. Yes. Politics mar Kenya. Yes. Bedo driven gi interest. It is not about nikia ngati wuokoni ngati wuokoni. To jopiny, let me tell you a very interesting thing. Yes. Ineno Kenya ka, okay, apuonjo ga jo siasa, we aketi gini mayot. As a politician onego bed ni ng'eyo ni joma dhi gone kura gin jomage. Gichiemo nade, ginedo saidi, gichiwo kanye. Mano principle number 1. As we speak, leaders gi timo gimiluongo ni gambling. Ng'ato manyo ni ere kuma kadhiye tanyalo konyora. And by the way, politics is also tribal. Ng'ato osefwenyo ni bwana direction ma Mudavadi osekawo ni maneno kako ji chako biro ire mang'eny kopo na chalo ng'ato moro madwa biro gi paro moro mopogore dipoko weya koro ng'ani ewinjo ka nyise ni it is interest ok en wach jopiny nikech a leader ma feel ni onego bed ni timo gima jopiny dwaro ababayuki ochung' kar tiende whether ibiro gi sisi kwa sisi ibiro gi mane en ochung' alowa kar tiende to mano momiyo ok ni abiro go oporo ne ng'ato ka Shakilo yera as an independent. Nikech no rango interest maranga. Mak jok mutiyogo. Ulaga luoch oyer gi party moro ma samoro ken popular dala waka. David Ochieng Ugenya oyer gi chama moro nono nikech no rango interest maranga jopiny. To ng'eny ji ok rango mano. Ng'eny ji rango ni ere kama dhi yude blue band, ere kama dhi yude ang'o bata. To mano momiyo, and I can give you an example. Bang kanyo Mudama oseyomb gi candidate ne. Bineno kako defend jaode. Nikech ung'eni gi chuku ka. Wacho ni maeri en menot. Kendo kikuwe maeri en menot makata koro tek bedi ka wachie ni mae en wach mar jo Machakos. Kanyo da kuwe. Oko wacho wach jo Machakos. Owacho ni mae menot kendo kadwa ng'ama timre nade. In fact, ero kamano Mudama kuom rito mama no.
protect kabisa. Mano interest, personal interest. Yes. Tiene ni oseneno ni koro mama chani kacha ndio ohala moko manyo wanyadwaro koro wanyalo yudo. Personal interest. It is up to your pin kidada nuwinja maber. Mondo uchak paro ni tudwa yiero jogi gi akili koso tudwa yiero jogi gi. But kilo se wach Mudhama Jody Collins. Mudhama nuwuok oko makata nyithinde no kwedore koda ka giminode. Ida wacho nene ne UDA lakini pache ne ni kocha chande. Siasa nichiri gima ji dwa winjo. Kaka ngama supporter. Abiro wacho ni gima dwa winjo but chunya tange gima dwa. Masa moro kisiri samono mosire kana gima nyonga. Mayo. Apei. Dong ngato bila gi pesa mang'eny to pogo ji. Ne waneno kaka tega gubernatorial ma Kisumu County. Ipogo pesa mipuo pesa kamora mora gigolo ka yudo komo. Okay, yud no kedwa, ichiwe no kedwa koso. The question is here. Yes. Agenda mane me usona. Okay, kiape nyeni yani. Yes. E kes mar Mudhama to kor minode. Di bed ni samoro chunye ne siro minode ka Of course chunye ne siro minode. To no chungi ja UDA. Chunye ne siro minode. To mi assignment ninja ka chama cha beno support. Biwinje kamoro mopad mama no nikia ni Mudhama na organize jomoko no goye. Biwinjo kamuka mpele ko ketho nyingo mama. To seso ko chulo ni nyaka goyi. Gocho me anyalo goyi gi wach, anyalo biro e studio ka goyi. Yes. Entiyo re mang'eny mag gocho. Oyo mang'eny to mari mar Kuku Mar Wach nyisa ni Haron gima timore en siasa kairi onge ja siasa mora mora maketo interest mar japiny kata kamano ochako do kwanjo sisa dek mantiere koda gi interest mar jopiny mane giketo mbele mane okoni Haron gima timore kendo Mudhama nyalo bedo ni seche moko chunye ne dwaro mondo mimino de kavundo mondo mi ka komni kata kamano kalore koda gi lwedo gi kumani gi toke ne nyiso ni telo mar UDA nyaka dhi mbele. Jubilee molo chutho UDA party dhi barore kosok dhi barore kane gisewito matungu gwito kabuchai kendo gichagi dog gwito kendo Machakos komnero mar manyo Senate. Jubilee government oseholo ceilings trilion 1.3 e higa achiel kende to giholo ceilings bilion 3.37 kuom thuolo mar odiochieng' kodiochieng'. Seche gieki pesa minyalo nyiew godo reagents gini mondo mingi wach covid niri bedo maonge. Wawito gini gi kar kanye. Wawerero gi kar kanye. Ineno gima timre Arun. Yes. Kao gowi ok rach. But question en ga ni gowi midwa kao ne dhetima. The biggest problem ma wan go e Kenya ka en mibadhi. To mibadhi ni president ok dwa timre kode tir mondo goye. Nikech seche moko siepe ne moko bende nie gini. Arun wasebedo kodi e Kenya ka. Iseneno jamibadhi modhi oromo gi jomoko to koro mibadhi ne iwe. But siepe kera ni no segol. Gede kan. What no segol. Ugol gi nango. Bond mane momegi. No, but macho to koro doho. Arun corruption is murder. Yes. Ngama kao pes jopiny to timo gigi mano ngama negi. In fact, ngano nego bed hanged. Jogi tenya ka necha cases gigi tenya karotich geri Arun. Mane musitwe ibe nyisa gini. Waluke no sitwe. No tuwe kanye. Basi ngama choko ne pesa mugoli. But okay, court no seti wa mare. Kuru ka kodogo wuok mano kene step moro machielo. Ker osetegore gi jofwambo jamibadhi kaka ngano dogo wuok mano court. Arun kama wagike sani. Yes. Wadwa ni wago chongwa piny mondo olem ne Kenya. Arun en wach malich ahinya ne ja boda boda mamanyo na pesa ne matin mondo gi urit go jaode. Imayo boda boda town ma Kisumu. Lakini ngama kwalo billions and billions of shillings timinyo no bedo represented omi bond. Ne wakoso kani. But ngatu ka ngatu yene mar mondo dhi e court. Arun pokiwinja. Okay. Ngama tiyo matek yes. marito nyithinde. Yes. Odhi opak kamoro to kapoko kalo dakika 5 to sai ywa pikipiki. Okay. Adwa ni winja maber. To ng'at moro be odakadake dak pesa kacha ne pesa. Koro kaka jomoko bancha wacho ni ginege kala ka Kemsa to gidonja to milion 100 oseyudo. Arun wabedo piny mondo olam Nyasaye to wapenj penj achiel. Ne wakoso kanye. Ba mane ga penye ni to nwaweyo rero gi kar kanye. Sim penju penye bedo godo godo okay. The leadership dibed ni Jubilee emoweyo lwete nono mondo mi okwal koso ng'at mago torch sirikal maonge. Ena partner. Sirikal ena partner on corruption. In fact, wadhi chope kinde moko ma jomo piadhi madongo be mwadhi yiero. Nikech gini biro gi pesa to ginyiewa to wagone gi koro wawereru gi kanye kata ng'amo kama wawereru en japiny odagi yalo keno nuwuon mondo wach ni an kaka George Collins owuon o kata ka yier jamibadhi wa iwoda gi wang kaka jopiny. That is what the problem is. Kinyo kamera nitiri be chieng' no chop kama ewa wang mwachin jamibadhi kodwa yiero mwadhi yo ma Tanzania no sede godo matieko iwaprom na wang ka waweyo siasa mama ng'ata ma jachama na ma kia ng'ona
manyika sijui maora kiango. That is the time ayi wabro wang. Wabro wang chieng mibiro kawo nyathini kitero hospital mondo thiedhi tiyudo ka yath onge to tho e lweti. To timore ne karibu ji 4-5. Wabro wang kisechopo higni 55 to poke timo interview kata chiel to jodala te no uso dhok nikech in. To kumidhi otimre nade? Onge. Omiyo an gima dwa wacho ni the biggest problem ma wan go e wach mar goyo mibadhi en wan jopiny odagi wang. Wan jopiny odagi wang nyako golo skudi jaduong' e weche gik mag university sani jok mosebudhe ahinya. Dan mondo migo kalam Lamolo Dinga wiye baro gi elections gi mag ODM ma 2022 bende biro machiegni. Dibeni Ruto nyalo tiyo machiegni kod jakom ber matiyo gi Ruto kod ber matiyo kod akagi Central ere malongo. Jimo manyien nyako go mbako chikeko live e chenro mari mar Kuku Mar Wach ero kamana hinya ne jidu tamano mechenro iri obedo kari. Ladies first kaka go kizungu wacho nyadendi Doris manitiere to kamera chiel kamera 1 kas kamera mara reyo nentiere kanyero kod akagi migosi Elisafan as to senior dan producer mane cheko nigi mora mora odhi makalero kamano kumne kete Lolwe TV gini en marwa chenro mineno mokwongo penjo nagi to nikech wan openjo motamo jomoko penjo fwambo marwa en marwa cha dieri maduk maonge dewa nyinga en Haron Otieno. Ero kamano.